Aquatics noyudo loch mane imba kinde mane gitieko piem matine kar tugo ma Bandari Maritim tuke manoyo timbe 48 kod Talanta modhure tuke mopogore opogore. Odiochieng' mogik ne okudho liet mathoth ne tukego ka jatugo mar Bandari Stephen Ndegwa ma jahigni 22 noyudo midila mar gold e tuke mag mita 50 goyo abal gi tok ka oketo rekod mar seconds 29.14. Nadia Vusha ma jahigni 13 mawuok e piny mar Eldoret ne omoro jopiem koyudo midila mar gold e mita 100 dakika mar 1 seconds 26.64 moyange kaka jatugo monego ranga machiegni. Tukego koro chomo wengegi higa manyien mabiro. Very fast event where you run the event in 4 days, and which is something that we want to adopt as the National Federation to ensure that all our national competitions are run in a span of between 5 to 4 days, so that we give our athletes sufficient time to rest.